Odhiambo mar wuok tich mogik mar Januari nyakorom gajwangeno mara enirio makare machiegni ahinya chendo enoimore waikoni weche manyien mago mosebedo katimore odiochieng' mangima mago mag siasa mago mag somo kaachiel gi tuke bende chendo ni mar imore okod nambaka lai en 236 wantie live Facebook Ramogi TV ke imbe mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi publish. Listen to me guys, this election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni en kod chenro mang'ith mar yombo e yiero mag 2027. Tuomba serikali iheshimu nyumba za ibada zote. Mambo ya criminal haina limitation. One day, one time, somebody atakuwa responsible. Kanisa kod jotelo pod medo seyo monj manotimore e kanisa ma ACK Othaya e kaunti ma Nyeri e alama nyoyuore kod jatend DCP Rigathi Gachagua. We still have a challenge with numeracy and we think that is a big challenge. Nonro koro wacho ni somo mar kwano thago nyithindo mathoth masomo e skunde mag piny owacho. Machiegni nyakorom gajwang' chenro enoimore wantiere gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Tenderruok mar kanisni e pacho kae NCCK dwaro mondo migao mar arita okwang'uone lela kaluwore gi monj manyotim ne jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua e od lamo e kaunti ma Nyeri kendo mak jogo manyotimo monj makamano mabire kinde ma jotelo opogore bende medo kwede monj makamano magiwacho ni odhi ataro mar chike ma pacho ka. Paro mopogore medo nyuolore e wi monj manotim ne jatend DCP Rigathi Gachagua e kinde manoyore nyasi mar lamo manobage kanisa ma ACK Witima e kar chung od bura ma Othaya e kaunti ma Nyeri Jumapil manyoro. Riwruok kanise NCCK kutane kod jakom mar Bishop Elias Otieno yango ni ma en monj mar ochiko manotim e od lamo gino magiwacho ni odhi ataro gi chike ma pacho kae ka bende giseyo wito iro malongo wang' manotim e od lamo magiwacho ni kide kelo midhiero kod kuong' ne piny Kenya. Gidwaro mondo migao mar arita okwang'uono e lela kendo gitim nonro mapiyo magimak jogo manopango kendo timo monj makamano. Bende gidwaro mondo miyo okaw okang' ne obila manotiyo gi iro malungo wang' gi lisasi e timo monjno ei kanisa. Jodolo kod jokend ratich oganda e kaunti ya Mombasa dwaro mondo mi piny owacho ochiw ler e wi monjno kendo okaw okang' mar chik ka giwacho ni rem timo kamano nyalo kelo tulo e pacho ka kinde mabiro. Tuomba serikali iheshimu nyumba za ibada zote. Tuomba serikali isijaribu kuvuruga au kuharibu na kuwatoa fikra watu ambao wamekuja kuabudu Mungu na wamekuja wataka amani. Mungu alete amani katika ulimwengu. Nyumba za kuabudiwa Mungu zinataka ziheshimike. Ninajua kwamba taifa letu tulimchagua rais na tukampa kura na sasa ndio amekalia kiti. Tungeliomba polisi waajibike na waeleweke kwamba taifa la Kenya linawatazama wao. Raia wote wanaangalia polisi. Tunataka wa record statement tutajuazi. Mambo ya criminal haina limitation. One day, one time, somebody atakuwa responsible na tutaona matokeo. Kwa hivyo wasife moyo na sisi tuko nao na tunataka wale waliohusika wote wachukuliwe hatua za kisheria. If you cannot do your job, then vacate the offices and let those who can do that job better do it. Leo tunazungumza kutoka Mombasa kwa sababu Waswahili wanasema ukiona cha mwenzako chanyolewa chako kitie maji. Iwapo kuna mtu yoyote ako na difference na mtu yoyote yule, kama walivyosema waliotangulia ni kwamba ngoja mtu amalize ibada yake, atakapotoka nje hatua za kisheria siweze kuchukuliwa. Lakini mnapokwenda kuattack worship areas kama hizi, munatupa tear gas ndani, kuna infants because kuna wazazi ambao wanakuja na watoto wao wamewabeba wakiwa ni infants. Kumachielo, jalup jatend duond bura mar Jubilee Fred Matiang'i oseo monjno mawacho ni en tim wichkuot ka obuono sirikal mondo dhi joge Gachagua mamoko kuom josiasa liekoni ema noloso monj makamano. But we shouldn't go the way that happened yesterday. Very, very shameful. And we have seen this again and again and again. The level of arrogance that you see, goons, armed people,
moving around. And then, you know, for me, no one will tell me, will give me lectures about, we didn't know what was happening. A national leader of Gachagwa's stature, when they move to a particular place and they're going to have a function in a particular place, the county security team knows. The National Intelligence Service officers in that area knew that there was going to be a meeting that day. How can you tell me that they did not know there was a plan to disrupt the meeting? Jatend piny Kenya William Ruto koni duond bura mar UDA biro dhi yombo radar e yiero maduong' kod ombulu mohingo milion 3. Ruto mako chu ne riwruok mar ODM kod UDA dikelo loch oyiw kendo loso sirikal mag 2027. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Romo mar jokanyo mag joka othiwi mane obage kar jot mar jatend piny Nairobi. Romo mar duond bura mar UDA mane ochwe kom kod ogai margi William Ruto mane okoni duond bura mar UDA biro yombo yiero maduong' e kod ombulu mohingo milion 3. Listen to me, guys. This election in Abuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ndio tuunganishe Kenya, tutembee pamoja. Romo ma jokanyo e biede Kanyaroya machako romo. Ne Ruto yango ni riwruok mar joka machungwa e kata ODM to kod joka othiwi magini UDA biro yombe yiero kaluwore kod kit mbii machama ariyogo ni godo pachuka. Today we have a broad-based government with our friends, the ODM party, and we have agreed that this broad-based has worked. Has it worked or has it not? And it is said, if it is working, don't fix it. Sindio? So what we have agreed with the leadership of ODM, that let us explore the option and the opportunity of having a coalition going into the next election. Kwa hivyo, lengo langu na ombi langu ni kwamba tuwe na umaarufu kama UDA hapa mashinani ili nguvu ambazo tunahitaji kutoka kwa rais kwa mambo ya kimataifa zisipunguke. Serikali UDA kwano nyigwende kapok gweno butno. Kolero tije maler mar dongruok ni ema biro wuoyone mopogore kod kweth makwedo kendo kweda maonge ranyisi mag dongruok madekwede. I am convinced we have done a good job. I am convinced whatever has not been done will be done before the next election. And I am convinced we will defend our scorecard in the next year's election. On the question of universal health coverage, on the transformation of agriculture, but moving on now to even what you have called or christened the Singapore dream or the journey to Singapore. I imagine, Your Excellency, how each of the work that we have done has transformed the lives of the people that voted for us to be members of parliament. Magi timore ka gichano timo yiero mag duond burano e kor gwenge. Chakre tarik 27 kod tarik 28 mar dwe mar adek higani kaka yoro tego kendo jiwo mbii mar duond burano. The Council directs the National Elections Board to A. expedite the completion of all pending electoral phases, and B. ensure that all elections are conducted in a free, fair, transparent and credible manner. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jod bura Mandewa Martin Owino wacho ni mutni masani dhi nyime duond bura mar ODM nyalo thiro twak e kind duond burano kod UDA motelo ne yiero mag 2027 ka okoni ber ka rombe mag siasa masani tendo ODM dhigo nyime ochungi nyaka los pogruok mantie ODM. Jod burano wacho ni kweth ariyo masani owuok bago rombe opogore kamotio kweth motelo kod ogai mar ODM Dr. Buroginga maluore gi chenro motisi ni Linda Ground kod machielo mitao gi jagoro maduong' Edwin Sifuna Gilange kelo picha marach kendo miyo ODM nyalo bedo gi ng'ikruok kolosi apise NGCDF Mandewa e kinde mano ochiwo omenda mag bursary ne jopuonjre mopogore. Owino koni rombe mag siasa go ok onego dhi nyime ka pogruok nitiere duond burano. Koa e NEC titere
NGC, National Governance Council, mani muting wajumbe, muting all elected leaders, plus county chairs, ODM. Bas ko kwa die NDC. Gima ketho no chama and small clique make a decision. Kagi ya enekno, tinyo nigen kibere rai. Mano gimo kwa no team ne party leader wa. Wadwaro ni kuma party leader there one kaka elected officials wabed piny mwachungu ni gini ber watime uru kama. Kumachana ni jariyo magin ruoth ma Hulugo Abdi Fatagani kod Stephen Musili manja puonje skund primar ma Hulugo nonegi monj manotimore gweng ma Hulugo e county ma Garissa. Kaluwore gi report kweth njore mag Al-Shabaab notimo monje gweng no kendo nego ruoth mange chwe gi wango nyamburko mare kane pok gichako koro magina kendo nego japuonj mane nitie oko marode. Apisa magarita makono okonegi sichaka pedha ma iye utwere mar manyo jonjorego. Sisi wenyewe tumeamua kwamba tutapigania haki zetu na tume ya kuajiri walimu TSC shughulikie matakwa yetu itoe hapa mara moja kwa sababu usalama wetu ni muhimu sana. Hatujui leo vile tumesimama hivi tutalala wapi kwa sababu mwalimu alitolewa kwa nyumba yake na kupigwa marisasi kinyama. Chifu wa eneo hili pia amepigwa risasi, ameuawa usiku wa kuamkia leo. Sasa sisi tunaomba security officers na tume ya kuajiri walimu TSC ishughulikie matakwa yetu na itupeleke mahali salama itoe huku leo. We need security. We need to be protected as teachers. TSC, please do something. Kwa sababu we will work on it. Tutaenda huko kwa TSC offices. Hata kama tutacamp huko, we get justice. We need our teachers justice. Mago mag somo nyakoro mga juang pinyo wacho dhi mbele gi chiwo siem ne jopuonj madongo mapod keto nyao rwako jopuonjre mag grade mar 10 e skunde ni biro kawnegi hondawo mager mar chik kendo ibiro triembgi e tich. Jatend migawo mar somo Julius Migoso Gambo wacho ni omenda ma sirikal ochiwo ne skunde chopo e skundego ka koro dwaro mondo mi jopuonj duto te oneni jopuonjre oyudo somo kaka owinjore. Ogamba oyango ni atamalo 92 mar jopuonjre osechopo e skunde ka koro okwa migawo mar rita mondo mi one ni atamalo 8 modong' mondo donje skunde. No wero manokelo kanyakla jokanyo e sekta mar somo e boma Nairobi. No, we're informing the principals, and this needs to go out there very clearly, that the government has already released capitation to the schools. So if, for example, you have admitted 700 students and then you have 4 or 5 who have not paid fees or who do not have school uniforms, these 5 or 4 cannot make it impossible for you to run the school. So the principals need to support the directive of the government, and we are working with the TSC. And from today, data is being collected in the field. Should we find any principal who has returned a child home on the reason of them not having school fees or of them not having school uniform, action will be taken through the employer, the TSC, including dismissal from their jobs. Lek mar chwalo jopuonjre mang'eny lai mar somo ng'ere kaka STEM e somo mar CBE nyalo lwar e Luanda pone ok omany resruok ne jopuonjre ma en kaluwore kod report mar usalama agenda ma oyango ni thoth jopuonjre ahinya to mag skunde piny owacho pod ok tim maber ahinya e somo mar kwano e klase machien. Report no yango ni mana jopuonjre kata japuonjre achiel e kind jopuonjre 5 mar grade mar 3 ema nyalo timo kwano mar grade no mar 3. Judith Omondi nitiere kod ler. Lieto medore ne migawo mar somo mondo mi orido kanda e skunde mag piny owacho poni pod gin kod lek mar golo jopuonjre modhuro matimo somo ma ong'ere kaka STEM manonro yango ni tije gi ng'eny kipimo kod lai mamoko mag somo. E ripod riwruok ma ok mar piny owacho mar Usawa Agenda ma oketa yanga odiochieng' ma kawuono e boma ma Nairobi oyangore ni mana achiel e kind jopuonjre 5 mag grade mar 3 ema nyalo timo kwano mar grade mar 3 e skunde mag ji giwegi. Jopuonjre 3 kuma pare manyalo timo kwano mag grade mar 3 maonge bagni ka e skunde mantie kuonde jot mag ji ma oringo kowuokie pinje maoko kata refugee camps. Mana 7 kuom jopuonjre 100 manyalo timo kwano mag grade mar 3. Kirango lony mar jopuonjre mag grade mar 4 e kwano mar grade mar 3
34 kuom jopuonjre 100 kende ema nyalo timo kwano mar grade mar 3 kaka jopuonjre manyiri okawo namba. Koro e kinde ma Kenya medo jiwo kit somo mag STEM, jokanyo e sekta mar somo koni nyalo bedo matek ni jopuonji e senior secondary jiwo laini. We still have a challenge with numeracy, and we think that is a big challenge, given that there is a very deliberate effort by the government of Kenya to position the country towards STEM education. That gives us a challenge to see what we do to address numeracy challenges at the foundation, because that will determine whether we can move the country towards being a STEM education country. Kopogore kod higni 3 ma okalo, jopuonjre omedo lony e somo kendo winjo report mag grade mar 3 kipimo kod higa mar 2022. Nyaka sani nus mar klas mar grade mar 3 nyalo somo mawinji gi magisomo. In 3 years, that is the change we have seen. The challenge we have is to go deeper and understand why that change has happened, and how can we use whatever we use to make that change, to make the same change in numeracy. And how can we use that to sustain this change so that it is not forth and back, but we can be able to sustain what we have and build on it. We have a foundational learning guideline which has addressed all these challenges and how we can overcome the challenges. So through the guidelines, we know and we are sure that as a government, these learners will be able to catch up. Mana e weche ma otenore kod somo mag STEM, ripod ni bende omenyo somo mag lony manyasani e skunde. E ripod no mana achiel kuom skunde 5 eman kod od somo mar lony manyasani, ka 7 e wi skunde 10 to ni kod masinde mag lony manyasani. We have a huge gap in terms of having functional computer gaps in schools, and that is a challenge not just to the government but any other stakeholder who is supporting this transition, to put in resources to narrow the gap between what we have and what we need to be able to get the ICTs running in our schools as well. Ripodi ni omulo weche mamoko kama oriwo kwan mar jopuonj e skunde duto ma pacho kama oriwo mag ji giwegi kod mag piny owacho. Judith Omondi, Ramogi TV. Chenro mag somo norochore skund primar ma Bahati ADC mayudre kar chung'od bura Mahamisi e kaunti ma Vihiga toka klas mar orofa bedo kod okak e kore manyiso ni samoro no nyarumbore piny gino manochuno mondo midar nyithindo mane some. Kaluwore kod moko kuom jonyuol giwacho ni klas no ne ok ogere rang'iny ma chik dwaro, kendo ka barruok mar koro okelo luoro e chuny jopuonjre. Jokanyo mochung' ne gede kaunti ma Vihiga kod Medusa nochopo kendo rango klas no kapok nogol nyithindo kanyo. Medusa manochung' ne gedo mar klas no kata kamano ne otamore loso gi jofwambo. Tuliitwa hapa kwa kamati, tukakuja kukaa kwa gorofa hapo juu. Alafu wakati wanatembea, unasikia hiyo gorofa inatetemeka, paka unasikia unahofia maisha yako. Basi tukauliza na hii ni nini? Basi sasa kile kilikuja kuniletea shida sana. Watoto walisema ni watoe hapa ni wapeleke kwa shule ile inaitwa Ikonza, ndio imejengwa gorofa vizuri. Hati hii gorofa watoto wakirukaruka huko juu inabomoka paka madirisha yote, na tena imeinama mahali kwa grade 7 mahali wanasomea. Sasa nikaangalia kitu chenye mtoto wangu ule nimezaa amehofia, na mimi mzazi mwenyewe tena niliona na macho. Sasa nikisema nizidi kunyamaza, hii itaniletea shida. Vile ilianzishwa chini haikuwa imeanzishwa kwa ile muundo ya kujenga gorofa, lakini kwa sababu kuna gorofa hapa, mimi naona ni kama hiyo ndio imekuwa chanzo kikubwa cha hii building kucrack hivi. Ona, tumekuja hapa tumeziangalia tukapata hizi buildings kuna cracks, na pia ukienda hapo ndani zina swing. Tunaomba mheshimiwa kama atatusikiza akuja ajengee wanafunzi madarasa kama 4 hivi 5 hivi, hata kama ni ya mabati. Please mkuja mbomoe hii kabla haijafanya maneno.
Daka na par kod aboro nyakuram gajuang bang sa shel adek mamid diambo chendo eno imore. Hero kamana hinya kumedo kete Ramogi TV kapo kwa kawayo mokuongo Mwalimu Jalga Mwalimu Bernard ntiere county ma Migori wachone gi ntiere kodwa chendo romar gen mondo mi weche ko mag somo ketne lai makare. Evangelist Dan omwa wacho kata ni ntiere kodwa e chendro wachone wale muru matek kendo nikech piny Kenya dwaro lamo Nyasaye nitiere kodwa mano Evangelist Dan wuodo moya kawuok Mombasa. Binaneno kanyo ote mar Michael Wigo wachone oimore ntiere kodwa e chendo poyo paro maleu ma jatend piny Kenya William Ruto nigo e Kenya kata wachone otieno mokwene jo Kanyachieng Ward wachone ogeno gi e chunyete mano Mike Nestie Kisumu. Binaneno kanyo ote mar KDF kawuok Kagana kata mongere ni Masai wachoni ntiere kodwa gen kanyo gi Karo gi Beatrice ntiere Rongo mora hinya gi Ramogi TV. Kauli Bernard mano kanyo Sergeant County ma Migori wachoni wan wasiro riwruok mar ODM kod UDA kotene kod Rais Ruto kod party leader Oburu Oginga kata wachoni Governor Ochila Yako okaw mos gi ndani nyaka 2032. Haya biano kanyo Pastor Juma Rundu wachoni kanisa okobedo kanisa en kama unjo bed ni miyo luor maka ng'ato ringo modonje to kata ne lawe tiwe to tinde chalne achaya osebedo mang'eny ne kanisa. Osum Kapita wachoni entiere kodwa e chendro entiere Luanda Konyango Center kata wachoni jo ODM otero weche mos nikech baba no weyo wa broad based government. We give support to our President Ruto for 2 terms. Haya. Rokamana hinya mandalo ni Lamar Kibiri Ward wacho kanyo ni ene budho gi mingi Christian ni ala ka chiel gi Osiro Ward Mary wacho ni be oten ni bed ni erie kata ifuo ingo koda yonge go ingi teo koda nyap kata kaino janja to koda kino janja to abed mabor gi weche maricho mitimo kamaler milame Nyasaye. Nyasaye ok milruok godo wacho kanyo ni en gima notimore nyoro na ok obedo maber ahinya e kanisa kama no omonje oganda. Eno bende ote mano mar Jared Owiti mano Reverend wacho ni entiere kodwa mano Pastor Jared Owiti Ganda mar Christ Worship Pepper Church Awendo Migori County wacho kanyo ni Ramogi TV chopo ne yo makare en kanyo gi Pastor Caroline Jared mano Mikai mare gima poro dhiere kendo mako dhoge en pesa school uniforms oyombo nyaka school fees mar day school so wora hinya gin gi Bishop Dr. Peter Midodo mar Pepper oyo matin maino imore kikidhi mabor. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wan. Koro nyaka ikete maler oka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma oken mana tedo kende. En kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi kik bai. Machiegni nyakoro mgajuang chendo eno imore wadhi mbele gwech manyeka koro wateri nyaka Kaluo. Duol mochung ne gedo magapini madongo Kenya National Highways Authority KENHA chakro odiochieng' makiny dhi loro lalo makanyadhiang' kar chung'od bura makarachuonyo e kaunti ma Homa Bay kuom ndalo 10 ne chenro mar kongo olalono machal mare okosebedo maber kuom kinde malach. Aka ripota mare kaunti ma Homa Bay ali abich lalono jopiny makanyadhiang' kod jogo matiyo gi olalono mabende ntiere apaya ma Kindu Bay Homa Bay
orwako chenro makamano kagiwacho ni osekelo thoe mathoth. Olalo ma Kanyadhiang' mani apaya mowuok Kindu Bay kochimo boma ma Homa Bay. Chal mare osebedo marach kuom kinde malach kaluwore gi bathe manumukore kendo ne okonge kod maram bang' kane osenyore higni mokalo, kendo chal mare osebedo kaketo ngima jowuoth, weg nyamburko kod japikwe andaki. Kaluwore gi sienyruok ma olalono sienyorego, duol mochune gedo mag apeni madonge pachoka Kenya National Highways Authority KENHA ne ogolo notis mar lolo lalono kuom ndalo 10 kochakore tich ariyo tarik 27 dweni nyaka tarik 5 mar dwe manyien mar chiwo thuolo mar kongo lalono. Jopiny kod jogo ma osebedo katiyo gi lalono ywak ne rach mare osemiyo maseche mag apaya ojimbore olalono kendo osekelo thoe mathoth mag jowuoth kaachiel kod weg nyamburko mabiro kokong'eyo chal mar olalono. Daraja kuom los mar daraja wa appreciate kabisa kendo wamorgo. Daraja no osebedo ka inyowa kendo osebedo ka omiyowa shida mang'eny sana. Mostly joma kelo accident e daraja no gin jok ma ok ong'e daraja no kaka en. Iyudo ka wan jo motorbike maka wang'e no rach. Koro harakati mwabiro kwa approach mondo wachop bute to chuno wanwa slow down. Harakati mwa slow down ni ng'ame biro ng'e icha en ng'eni ok ong'eyo ni kanyo ne rach. Eno bira gi moto cha gi ng'weji cha koro ng'weji cha ma dhi to cost accident. Yeah. Daraja no osekelo accident mang'eny makata niche machiegni koka no akeni tok jomachiel ka niche koka japiko moro gwe e daraja kanyo. E kinde machiendo machako kongo lalono bro dhi nyime, weg nyamburko mawuok Kindu Bay kochiko boma ma Homa Bay ibiro dwaro mondo bar kochomo lalo mar dak kipi ma oloch ka gichomo skul primar manyangajo kaeto gituch gi Obama Road mabende ni machiegni kod lalono kaeto gidhi nyime kod wuodhgi kamago mawuok Homa Bay kochimo Kindu Bay bende biro tiyo kod apaya achiel no. Diversion idhi losi te wakwayo joma loso diversion kata jogeche. Diversion no en gima en ndara, en wang'ayo mar sirikal. To nitiere jogeche wa moko ma gin gitiyo gi wigi matek. Gidonjo e puothe ji, gin puothe ji ema giluwo. Koro ke wagomb ni mano chako timre. Last time notimore kane yoni okethore to nokomoro wa seriously. Koro this time wakwayo ni kik ochako timre kamano. Ndara ka rach to kata ohala madhi mbele be koro iyudo ka dok piny. At the same time wuodhe mang'eny biyudo ka koro kelo shida. Koro sama jo KENHA olandonwa ni gidwa loso ndara no ka daraja mano osienyore no. Wan wago mana erokamano to watemo mana kwayo gi ni kata ka gitiye to gitiye ma kata ka gilore to joma wuotho gi tiendegi sana to giwenegi kamoro ma gijakadhogo nikech ng'ama wuotho gi tiende ka iketo ni diversion no daluoro kucho to yalo kakacha. Ko en gimoro ma ber. Ka jogweng' ma Kanyadhiang' bino nyiso mor margi e wi chenro machako loso kuonde ma okethore olalono ma giwacho ni osemiyo gineno masiche modhuro alworano. Bridge chakre ne kethre osebedo gi tilafu mang'eny sana kendo jowa moko bosa tho kae to wuok gi yo marach mar kaka daraja no osebedo gi ka geche iyudo ka japiko ka slow down to iyudo ka gari moro ok ong'eyo mawendo to iyudo ka en obira gi speed mare cha to ne kelo nwa ajali. Kaka idwa lose ne wan gi mor ahinya nikech koro machalo gi nyithindo be mane kadhi skul kaachiel koda wambe ma wawuotho e barabara ka gima waneno ka koro dhi bedo maber kendo jowuoth bende dhi bedo gi wuoth makare. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jodak e gwenge mag Karamu e sub-county ma Kuria West oseotend county ya Migori kuom rem kete tich kar yang'o jamni ma Karamu manoger higni maloya bich mokalo kendo ne omonyo omenda mathoth mag jopiny. Gikoni kar yeng'o sani ochiw ne ng'ato wuon gino makelo penjo mathoth. Jojuma ne giler koa e county ma Migori. Gedo mar kar yang'o jamni mar Karamu mane oger kod 10 county ma Migori higni maloya bich mokalo ne okelo gen mathoth. Kata kamano, nyaka sani koro geno ni koro pok ochopo, ka gedo to ne oserumo. Oganda gi ne geno ni kar yang'o jamni ne dhi chuogo tije, kendo dhi jiwo wechego mag ohala kod ber mamoko, ka ochako tich maber kaka ne osingi. Kata kamano kinde limbe marwa e kar yang'o jamni ne wayango ni pok ochako tich kaka ne osingi kod 10 county ma Migori higni bora mokalo, kamana ja ohala achiel ema sani yang'o jamni sanja e kar yang'o jamni ni. Mae osekelo peny mathoth ka ukuom jodak ma Karamu mwach ni kar yang'o jamni ni ok osekete tich
kaka ende gigeno. Slota haijawekwa kulingana vile ilikuwa tunaitarajia. Kwa sababu ng'ombe zinachinjwa hapa ni ng'ombe 2, ng'ombe 3. Na tunajiita kwamba ni slota ya county. Nimekaa miaka mingi sana. Kuanzia nikiwa mdogo naona inajengwa mpaka leo hii haijawahi fanya kazi vile inatakikana ifanye. Ng'ombe ni wengi wanaenda Nairobi. Hizi ng'ombe zote zingekuwa zinachinjwa hapa. Kwa kusema kweli tungekuwa na vijana wengi wale ambao wangeweza kupata ajira hapa ndani. Utakuja upate kwamba watu ambao wanafanya kazi hapa ndani watu 3 na ni slota county ambao tunatarajia watu kama 100. Julius Chacheko jodak mamoko ma Karamu wach ni kar yango jamni ma Karamu mane oger higni bora mokalo osebedo ka itiyo gi yor siasa e kinde ma kampeni. Ochila amekuja ameingia serikalini. Pia amekuja amesema ya kwamba kichinjio yezi fanya kazi mimi kabla sijatoka mamlakani. Ndio hii hapa tunachinja ng'ombe moja. Kichinjio sisi tunajua ni cha siasa. Nasubiri misimu ya siasa ndio tusikie hadithi. Moko mjogoiko maondike kar yango jamni ni wach ni ng'ama bende nyaka sani koro mithuolo mar yango jamni kar yango jamni ni odiochieng' kodiochieng' yango mana dhok ma ikinda achiel kod 5 odiochieng' kodiochieng'. Tufanye maendeleo mengine humu ndani. Tunaweza amua hata kulima huku ndani mahindi. Tuko tunauza sehemu zingine. Ama wachukue ile sokoni iko pale. Tuilete penye ilikuwa hapa ndio ilikuwa kitambo. Ng'ombe zenye zinaenda huku zinaenda Nairobi zingechinjiwa hapa Nairobi wapelekewe nyama. Lakini sisi tunatoa ng'ombe zinaenda sisi tunabaki hivyo. Jomoda kalora mar kar yango jamni mar Karamu wach ni kar mondo koro giwinj maber ka owuok kuom kar yango jamni ni gima giyudo en mana muya marach ma ikelo kod chilo mawuok e kar yango jamni ni nikech chilo ma ipuko e yo moko winjore. Hakuna chochote ambacho nimenufaika nacho, ni harufu tu ndio ninanishibisha hapa. Duma yani tamara kati. Ukonywa. Kamano. Konywa uru. Wainyore gi harufu mar chieth dhok. 27 imefika. So tunaona report card. Sasa wewe ukikuja Magongo kutuomba unakuja na report card unasema mimi slota ni wale watuliandika wanalipwa maji tuko nayo tutakusikiza. Gedo mar kar yango jamni ni bende ne igeno ni dhi kelo pi maler machiegni kod jodak ma Karamu. Kar kamano mae pok otimore ka pi mano kuny kod 10 kaunti ma Migori higni 2 mokalo pok ochopo ne jodak. Pale hakuna circulation ya maji kwenda juu. Yamekaa tu. Pampu ya shilingi 70,000 inaweza shinda kaunti kuleta kuja. Wana kijiji wananchi hapa hakuna mtu anatumia maji haya. Hata maji ya Silota watu wanaenda kufuata sehemu nyingine kuja kutumika hapa. Sasa tunashangaa serikali tulio nayo karibu itatusaidia namna gani? Nalilia sana maji. Ndio hawa watu wanaishi hapa karibu hivi na hii Silota. Ile benefit wangeweza kupata pasipo na kazi, wangeweza kupata benefit ya maji. Mokum jotich monde kiko 10 kaunti ma Migori ma oting'o mago marito kar yango jamni ni bende wacho ni kuom dweche 11 mokalo pog neno sara ka ukom piny owacho ma kaunti. Okang' mar manyo dwoko ka ukom ten piny owacho ma kaunti ma Migori ka utende kod ywak ma osegol kod jopiny ne ogore Luanda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Emago mag thieth jagoro mongere migao mar thieth Mary Mudhoni oyawayanga chenro manyien mar bero yore mag thieth e kar thieth Mangola ma yudre e kaunti ma Kisumu. Olaro ni chenro ma kama biro jiwo rang'iny mag thieth e kaunti ma Kisumu anyato neno ni ute thieth matindo obedo kod nyalo ma thiedho kituoche mosebedo ka chando jopiny kuom kinde malach. Chenro mongere kaka Kenya Quality Model for Health itimo e bwo tudruok e kind sirikal mamalo kod mano mar kaunti ma Kisumu kendo dhi neno ni masinde ochwale osiptende mar konyo e pim kod thieth. Nyasino oyore gi jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili kod jatend migao mar thieth e kaunti Gregory Ganda. Longest, we have partner. The KQMH Plus will harmonize the KQMH, the national standards, with what SafeCare has been doing in Kisumu, the SafeCare Quality Improvement Program, so that quality is not something that we talk about in the reports, but it becomes something that we manage every day in our day-to-day life when we're in this facility. Project malako no wachnu nigi migepe mang'eny. Mokwongo en gima iluongo ni infrastructure.
be wan godo moromo. Mar ariyo equipments, be wan gi equipments moromo ne wacho ni idwa keto thieth makare kionge gik manyalo miyo thieth onogo bedo ang'o bedo kare. Koro program ni mwa launch kaka wuono okony piny owacho mamalo kanyakla gi county government gi migao mag ji giwegi miluongo ni farm access. We would want to see that mothers who report to facilities are treated decently and they find that there's care being offered. We want to see that children with chronic illnesses, they can be able to walk to any facility and not lack the essentials that are supposed to be there. We want to see that anybody who needs essential drugs can find them at the facility level. Jokanyo makedo kod lokruok chako lwasi opako riwruok mar IGAD e bwo chenro mong'ere kaka IGAD Climate Prediction and Application Center ISPAC kuom yiero piny Kenya kaka kanyo makoro kibabage romo e weche mag lokruok chako lwasi. Romono manotimore Nairobi noyuore kod jotelo mopogore mag sirikal kotenore kod jatend migao mar alwora kod lokruok mar kor lwasi Dr. Deborah Barasa e kind mamoko. Romono geto puonjo jopiny e midhiero mikelo kod lokruok chako lwasi kod okenge mowinjore oketi e geng'o midhierogo kamo kuom sekta mayudo pek koting'o sekta mar pur kod pi e kind mamoko. I also take this opportunity to extend my sincere gratitude to ICPAC for selecting Kenya as the host for this significant event. Your presence here today highlights the importance of our collective efforts in addressing the challenges posed by climate change in our region. I wish to state that climate change and extreme weather events are no longer a distant threat, but a clear and present danger in our region. And early warning services play a crucial role in mitigating these risks and provide timely and effective information that allows individuals, communities, and organizations to prepare and respond appropriately to climate-related hazards. GECOF 72 provides a timely opportunity to further strengthen partnership, enhance cross-sector and cross-border collaboration, and advance the co-production of climate services that responds directly to user needs. I encourage all of us to engage actively in this opportunity. Kwa the doho ene do makisumu ochoro nyime nyaka tarik 2 dwe mar adek higani winjo buch nek mar Baby Pendo. Doho no bende ogolo chik ne piny owacho to kod ji ang'wen manodonjnegi mondo chiw ler ewi kwayo manoor kod achich mokwongo tarik 19 dwe mar achiel 2026 e thuolo ma okalo ndalo 21 okoni obiro chiwo ler mamoko ewi kaka burano biro dhi nyime bang' yango malong'o kaka ne doho oseng'ado weche motelo ewi burano. So I will direct that proceedings be typed so that we are able to follow what transpired before the courts, before this matter came to me, before it came to this court. So proceedings will be typed, and I further direct that the states, the second, the third, and the fourth accused to respond to the first accused application dated 19th of January this year within 21 days. And further the state to complete the disclosure exercise within the same period, 21 days. Jagoro mongere migao mar Labour Shadrack Mwadime ochiwo siem ne jogo mosebedo kadhi manyo tije pinje maoko yore mibadhi kaeto bang'e ywago kony ka ngimagi obedo matek. Jatelono mano oloso Mombasa kone kwan maduong' mag jogo maywago sir bang' kwame pinje maoko gin ma samoro iwuondo gi agents maoko puodhi ma bang'e to jwang'ogi e pinjego
To chutho Saudi Arabia walero ne piny owacho dhi nyime kod keto chike mowinjore makonyo jopiny yudo tije e pinje maoko. Komachielo bende okoni sane gitimo nonro matut mag kembe matero ji e pinje maoko bang' yango ne moko kuomgi oko puodhi. Should here in Kenya before you travel abroad. Those who are cheating you that you can travel on a tourist visa and then when you get there it will be converted are the ones who are engaged in human trafficking. And that is the reason why the rights of Kenyans are being trampled upon abroad. We have been very clear that for you to know that a job is genuine, it has to be uploaded on the National Employment Authority website. You're also aware that we have reduced the private recruitment agencies from 1,200 to about 600. We continuously vet them so that whenever a Kenyan raises an issue concerning a certain PRA and it is found to be wanting, it is found to have contravened the regulations that we have put in place, we proscribe them. We remove them from our list. Marpur Mutai Kagwe ochiwo dwe achiel ne jo ohala ma opando cham ka girito mondo mi nengo idhi ni oter cham go e chirni. Makao kama to sirikal biro yawo thuolo ne oduma mawuok e pinje maoko kaka yor gayo nengo mwandu ne pacho kae. Okoni sani sirikal nyiewo oduma siling 4,000 kuom gunia achiel. Kendo gichiwo thuolo no mokwongo ne nyiewo oduma kowuok kuom jopur ma pacho kaka yor ne sirikal obugo dere mag cham e thur kae. Sisi katika serikali tumeona ya kwamba watu wakulima wakisaidiwa na fertilizer ndio sababu tuweze kuwa na chakula ya kutosha sisi wenyewe katika Kenya hata kabla hatujaanza kuuza huko nje. Ile mahindi sisi tuko nayo kwa wakati huu haiwezi kututosha Kenya nzima, hatuwezi. Bado tunarua kidogo kutoka Uganda, kutoka Tanzania na kwingineko. Tunanunua mahindi na 4,000 shillings. Lakini vile vile tumeona in spite of the increase in the price to 4,000 shillings, farmers are still holding. Like now we are expecting a drought. So we must be ready as a country, whether even if there is a drought, do we have enough maize for our citizens? We would like to collect about 1.7 million bags. But right now we have only collected 186,000 bags. It means that somebody somewhere is keeping maize, anagojea asikie drought imeenda baya zaidi, ndio pengine bei iende hapo juu kidogo. After 1 month, if we don't have enough strategic reserves for the country, we will then move to the next stage, which is importing duty-free maize. Waka yo machiele chendo ni maro yimore nyakoro mga juangero kama na henya kuom medo kete Ramogi TV. Otis Tinga Oganyo wachone gin gimin girozo ganyo kanjira wanonya kanjira karachuonyo gine no weche geyo makare. Collins Ochieng bende wachone Sakwa Bondo Wayende Alara emwene weche gimanyien. Brano umachone wuok Kisumu Nyahera kanisa omiluor makare kendo luor mwinjore godo. Kajus Jakoduol wachoni entie mtangu Sakwa Bondo en bende. Job Jagongo wachoni weche gichopone makare entie gimino Jacqueline Ochieng. Pogruok madhi nyime duond bura mar ODM koro nego bed ni chopo e giko. Jotelo bed piny gilos weche kapok giketho chama mar Baba. Jahogelo this wacho kanyo ni entie Papa Young Twist ka weche gichopone yo makare. Gachagua owe tuko yeo kod paka mbi ok dwar gi njore. Bidane no kanyo Jarusoja wachone nyocha President Ruto miyo wathuolo maber mar donje sirikal to jawacha ko yuare kendo moko kuom gi no chako keto ne Ruto ni nyaka oriemb joge moketich monde. Haya koro joma nyocha pingo Ruto neno ka pod jowa bagni magi sedonjo kendo ginyiso Ruto ni giduogo dala antie tok Ruto nyaka 2032 kata wacho ni kodog e mandamano kendo mano Green Army Chief Gor Mahia 001 na Jaro Soja Osiep Dr. Raymond Omolo. Beno kanyo ote mar Freddy Kodhiambo wacho ni weche gichopo ne makare watch party wacho ni tek manade joka buocho wacho no ka umos mage. Beno kanyo ote mano mar men pilot mandewa
Ogero kamane Honorable Martin Owino mandewa kuom kelone jondewa kony e yor somo okal na pise mar NGCDF no kanyo ote mano moora gi engineer Fredo Bura gi mino diari ne penjo ne ni kare kaunti ya Migori biro dhi mbele na de Kaslota bende imiyo ng'ato. Haya, manen penjo ma samoro kaunti ya Migori mantiere kod duoko mare Nyakwaro Mugajwang. No kanyo ote mano mar Brand Pinky wacho ni entiere kendo nenowa e yo makare ahinya weche gi chopo ne e yo mawinjore. Aneno bende ote kanyo mar Oraro wuod Nyasiaya Jama Binju Asembo wacho ni gin gi Nyasiaya Makondiege gi Jao de Violet Oraro wacho ni entiere kodwa e chenro weche mag siasa ema makodho gi Nyakwaro Mugajwang. Aini owuor nyisa ni entiere kodwa gi entiere dala gi mama gi mano e dala ma Kisumu wacho no mora ahinya gi chenro maniluongo ne Oya Moto Moto gi mora ahinya gi chenro maro imore mos mang'eny ne mama hero kamano kuom ketamo gi TV. No kanyo ote mar wuod John Giabito wacho ni giwuoka Maseno wacho ni entiere kodwa e chenro penjo ka ne entiere ndara mane upenyo ma National Road jatend piny ne ogolo pesa ne dwe mar adek nyaka sani onge ng'ama shughulika kode ne gibiro ne gipae maber ne oko pae maber ndara ok nyal pama onge mtaro koro sani chuodho wacho ni ng'eny kanyo Bethel Worldwide mano bathe kanyo wacho ni okadre mano wacho ni jatelo mochung' negi mondo ng'iye wachno malong'o e gweng'o ma Maseno. Koyo mtinya kono Mugajwang wantiere kod wechego mag tuke omiyo kik idhi mabor ma en oimore. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ujana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mago mag tuke Nyakwaro Mugajwang kocha mar Gor Mahia Charles Akonor opwoyo tim adhula mar Gor Mahia kuom nyiso chia gi lony e tukgi ma giko dira e kindgi kod Bidco achiel kuom time mosekelo liet ne tim mar Gor Mahia ne oloyo gonde 2-1. Ne ochuno Gor mondo mi odwar matut loch to ka Bidco noloyo gol mokwongo e half mokwongo mano ochuno Gor yudo loch e dakika mogik mar tugono. Kocha Akonor mawuok Ghana opo timba dhulano kuom puonjore e tuke mosekadho kendo chako goyo kenge kendo nyiso chiwruok gi dwaro mar bedo joloch ka lig ma higani rumo.
ambaye amepenyeza kabisa. Kati inaletwa ndani huku. Bado nafasi. Hii theluji wameizoea Kogalo. Jaloch deke tuke mag Olympic kendo jatingo simbo mar piny mangima ng'wech mar mita 1,500 Faith Kipyegon oyango ni entiere kod chenro mano mar dhi mbele kod wechego mag tukeyo makare. Chenro mar gero osiptal bende entiere godo momi nying mar Dare Dream Maternity Ward ochakore kendo ochak ger bang' kane osetim nyasi mar chako gere ayanga kama Faith noyange ni chenro no miya mor ok mana kaka jang'wech kende to kaka ng'at mamiyo kata mamiyo bende. Faith owacho ni mine mapek osebedo kadhi kuonde maboyo manyo konyruok ka moko kuomgi chopo ka sa oseleo kendo moko bende konyore ma onge gi konyruok mowinjore, omiyo gero osiptal no dhi kelo ber mathoth ne joma mine makono. Done to my community, which I feel so proud of, because of something you have been dreaming of and thinking of, like, what can I give to my community? One death is too many. And for me, one death is like, you know, losing a champion or a president or, you know, a better person in the community. I think today is a great day for actually the community of Keringet, where Faith was born. That they have realized that impact actually in a society is not being won by breaking the records or actually winning the medals or winning the races, but the real impact actually is creating an impact which is going direct to the community. That's by impacting the community. And actually Faith, thinking of maternity as a mother, is a great and a critical you know, issue, because, you know, in this place actually no maternity, you know, women are keeping birth, and, you know, it's still deaths, you know, of women and kids when they are undergoing the process. Ikanyo mwatike chendo maro imore nyakoro mgajonga eno ka Pastor George maro Homabay Gloch hatika chiel gi Madam Vida mar Nyal Kinyo Primary wachoni gintiere kodwa chenro giketo mana wangi kaka weche medo dhie pach kanya to mago mag somo nyakoro mgajwang. Mwalimu Faith Mzomo wachoni jopuonj nyaka mi arita makare. Wach mar Garissa no komore kata matin. Makosore Freddy Kouma wacho kanyo ni entiere kodwa mano wuoda Gabo wuod Minadundo ka entiere Nyamira National Polytechnic en kanyo gi Jao de Cecilia wacho ni gineno weche gi yo makare gi men gi bende men gintiere nyakune got Homabay County mano mama Pamela erokamana ahinya. Guda Kayesu wacho ni entiere kodwa mano Guda Sankara Kayesu mar Seme Makalda Migori County Pinyo Batala wacho ni en be nogombo kwedo kang mager wach mar obila kelo tuleo lamo to oluor nikech chunye moro nyise ni debed ni nyiencha no loso monje ne owuon mano pache okia kata chunye wuonde kata chunye wacha dier kare chuny be nyalo bedo to kamana ahinya oguda penjo moko be no wuok ne to kare doyudo kanyo toka marobila doyudo kanyo magina gin penjo makage kacha ma bende duoko malongo podi manyo ka bende nonro dhi mbele. Otieno Ben wacho ni entiere Saudi Arabia mora ahinya gi Ramogi TV godon Jakopere wacho kanyo ni entiere kamlolongo gowar gi Dadi Zakaria entiere Otati Karungu gi mora ahinya gi Ramogi TV. Omar Sabir entiere North Area 3 mano Madhari. Kato Peter Wood Nyargema wacho kanyo ni teachers must be protected in whichever way. Erokamana ahinya. Bernardo Pole wacho ni entie kata kamano wacho ni Ruto sani ok rem teka ahinya mondo miyo rem. Kato comedian Arthur Otieno wacho ni sedonjo ka en Sondu Josoisa Youth Choir gi Pastor John Omondi wacho ni bende entiere kodwa chenro. Samuel Twala wacho ni Kisumu Kondele bende gintie. Kelvin Arucho wacho ni entie Mbita. Kato bende no Evans Otieno
manoja Katolo neno weche geyo makare ahinya sani entiele Eldoret. Bernardo Polani ni kacha intie Nyong'onga School. Benta Charles wacho ni en bende weche gi choponeyo makare ahinya Korom Gajwang ogando dhuro kae wagoniero kamano imkitamo gi TV miero ote magi koko de thuolo mar somo obro medo go kodi mbaka e chenro amoke e ramo gi TV pile e yo timno mono ni weche gi choponeyo makare nya Korom Gajwang wagoniero kamano kuom ketamo gi TV kinde duto wasebiro jaloko Wilson Ochuka gi tim mabende manyo pitch ni gi mago mabende tira gola mar ariyo kocha kamotene gi Alex Obado giwacho ni unindo makare nyinga Lydia Okeyo tino makare.